we e piny kae. Issues mamiyo koko betie achiel kuomgi en issue mar nengo ngima. Kanyalo wacho kamano ni ngima oidho sana kendo ngima tek ne ji duto. Tineno ka jo Kenya Kwanza sana no promise a lot of things. Bottom up kind of economic development, money resources ne dhibet ne jopiny mondo giyud ka ngima yot. To waseneno ka mano kosetimre e dweche 7 mosekalo. Mana achiel kuom gimomiyo jo Azimio ng'anyo. Mar ariyo bende gineno ni onge transparency e gik mang'eny matimre. To wabe wang'eyo ni nitiere gik moko masiche moko timre ma jopiny neno ni ama tok dhi maber ahinya. Ang'o ma mono wabet piny kaka jotelo bet piny mondo gitudre. Omiyo bipartisan talk generally I'm for it. Mondo waneni wanyalo keto wiwa kanyakla mondo wakel rieko or paro maber kaka watayo oganda kendo bende gima kelo koko ahinya ma jo Azimio wacho any issues to do with electoral injustices mwaseneno or the malpractices ma miyo chien kendo ng'ato wacho ni oyo kaka no go mbulu no go maber lakini results mobed announce ok gin results makare. Omiyo to jo Kenya Kwanza tineno karadamant mago weche ma okwadhi timo nade okwadhi wacho kodu ka un gi issues tuter gi ne IBC. Omiyo kwa nyalo bet gi a way out of this ka headline en manania gol kainan kata gol posing te paro mara en ni nikech your intent were good okochuno ni ka ji ariyogi okobete e talks gi to kwadhi yudo gima nwadwaro. Why can they just be replaced from all the party? And I'm glad ni Kenya Kwanza are willing to withdraw kainan mabende ideally enja Azimio tibo yudo ni kata party mar posing bende osedhi kocha osedhi Kenya Kwanza. Kori yudo ni jo Kenya Kwanza nigi ananeno ni jo Kenya Kwanza nigi jo mang'eny in that particular force